Gima wetenario giwacho Matunga gi Juma gima wacho no adieri ingeni wano kwan sirikal wane sirikal giwacho ni vunja mifupa kama bado meno iko correct koro meno sama ine sirikal to kin sirikal uchiemo mopogore sama in wendo to kin wono upogoru ka in wendo lepi onge odno ibiro gi bagni nie tiendi to ka in wono lepi nie bedroom lepi nie okomo koro wapogore Matunga wenda beda mos to gima yiego yes gima yiego nikech an ting'eya an jazi miyo matene correct ting'eya ni an gi Raila Amolo Odinga mano ng'ata mani ng'eyo to gima Raila Amolo Odinga osenyisowa pile owacho ni sani wan gi William Ruto gimiluongo ni broad based government wan gi experts abich moya korwa Azimio doge to experts gi tiyo wamiyo gi time mar tiyo momiyo wacho ni wakeluru kwe mondo experts wagi oti to kochopo chieng' makoro ji dhi e debe to wabiro wacho ni wan kaka ne watiyo gi jowa ka en kama wadhi mbele koso waluwo yo mamane wachno biro bang'e koro kik wach ni awacho ni waonge wantie Juma gi Matunga wantie to gima duong' ahinya gima duong' yes en niya sama ine od ng'ato ting'eni dikori okiyethi okigwe mesa emomiyo wacho ni kwe kende nikech joka macha odgi macha ok odwa wan owacho maber ni akeni Juma mowacho ni jogine joluo osethir ka wadhiga ombulu wasebedo kwalo ombulu Raila Amolo Odinga osebedo kaloyo mang'eny 2007 noloyo 2013 noloyo 2022 noloyo Ruto mano gima wang'eyo to gima timore en ni en kong'iyo kaka weche dhi to bore odok piny to wacho ni Kenya ni duong' moinga emomino komosore gi jogi wacho ni jowa biuru ka igni modong'gi ng'iane uru kaka unyalo konyoru mondo mbele abiro gonu uma abiro yiu kumudhiye pok onyisowa sani gimonyisowa ni beduru gi William Ruto mondo mi wakony Kenya kik wakony Ruto wakonyo Kenya kama neno William Ruto Migori yes gin gi osiepno Junet Mohamed majority leader to wacho ni en kaka negi winjore gi Raila Amolo Odinga minority leader opogore kendo kaka negi winjore gi Ruto gi Raila ni gibro dhi mbele nitie gimiluongo ni 10-point memorandum owacho ka devolution owacho ni atamalo 85 dong national yes atamalo 15 ema dhie county to memorandum cho wacho ni nyaka gichamedi namba 2 memorandum wacho ni nyaka koro wang'i report mar NADCO mabe ni ng'e antiere na technical member mar timo no to NADCO cha nowacho ni inclusivity riwruok mar oganda en gima duong' ahinya koro an kipenja okabi wacho ni waonge iye wan e iye to ken marwa wan welo ka in wendo tidimbori emeno ka jatendwa dimbore mos jomoko koko Siaya jomoko koko Homa Bay teno dimbore kowuok to wacho mana weche mag riwruok weche makama adwa ni mondo jowa ong'e ni dimbruok ema biro konyowa to mbele kucho kadi po ni gimoro ne wuog ma nyalo konyowa moingo ma ing'eni koro ka winjruok biro bet ten winjruok wacho ni koro wadonje bedroom sani pod wan ang'o wan e sitting room koro kowuok e bedroom wan e kitchen koro watedo mane gima wadwaro tedo no tiende ni koro macha marwa waonge iye en marwa wan wadwaro ni mondo 2027 bati nyaka koro wabed ni wan e kitchen wan e jokon kacha wan e sitting room wan e bedroom wan e kachiena wan e simba mane gima wadwaro inyalo bedo chope jikon Matunga wapenje yo Okang'o inyalo bedo jikon ka ori ni luok sande to sande wendo mane wacho ni dwa bedo jikonde mondo chiemo ridonje jikon iwinjo bati William Ruto e president William Ruto ema appoint members mag executive cabinet gi PSS donge Raila oko appoint koro tiende niya nyaka waore mondo gima wadwaro cha nyaka wayudi koro kik wakiny jogi Matunga gi ok wabi kinyou to wang'eyo ni mano odu koro waluoro odu no to ka Nyasaye omiyowa ngima to mbele kucho ne wadonje ot achiel mano gima wacho iwinjo but yes